Wiper Kalonzo Musyoka owuok tung' mosuo kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e wach winjruok gi duond bura mar UDA kowacho ni ODM ondhogo Azimio. Raila Odinga kod jotelo mamoko mag ODM to oke kod wachno kendo wacho ni onge ng'ama ngidhogo. Wala Nyambaga ntiere kod ler. Eka olosi kinde lamano bage kanisa moro Nairobi. Jatend Papati Kalonzo Musyoka koniko pogore kod midhiero mag mibadhi mokwako Kenya. Midhiero machielo maduong' en mar jotelo mag siasa mondhogo jowetegi. Kalonzo koni riwruok mar Azimio ondhoge kod duond bura mar ODM. There is betrayal all over, brother betraying brother. But the very interesting betrayal is that of politicians. Politicians are amazing. Please pray for them. I'm one of them. I think we should all be gotten hold of, taken to Uhuru Park, because that's what Bishop Nganga said, you go to Uhuru Park and repent together with the nation. So that never again will political leaders come before congregations and show the amount of wealth they have stolen from their people. Kata kamano, ogai mar ODM Raila Odinga Kalonzo e kaunti ma Migori, to koni onge ndhok moro motimo ne riwruok mar Azimio. Kaka ilieko, Raila uloso kaisire kod jotelo mane otene e gwengego. Jima nasema ni usalata. Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Hakuna mtu tumesaliti. Tulikuwa tayari tumesema tunataka kuendelea mbele na watu, na wao wenyewe nikamwambia tuendelee mbele, wakakataa. Nasema mara Raila akatuuliza. Mimi niliwaeleza. This is the time that courageous and focused leaders know what to do. I can see some bitter fella beneath some tree talking bitterness. This is not the time for bitterness. Nobody eats bitterness. Nobody lives bitterness, and nobody prospers through bitterness. Because our country needs unity. Ile uchungu mama ambaye ako hapa Migori, Mama Kinyi, anasikia mtoto wake akikosa chakula ni sawa na Mama Njeri. Si ndio? We have more that unites us in our country than what divides us. E barua mondike kod ogai mar ODM Eroko jolo mabende en gavana ma Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o. Bende olero ni Kalonzo kod Gachagua kanyakla kod kwethge osebedo karomo. Bende kagiromo po Kalonzo wacho ne jokanyo mag Azimio gik magiwacho kod Gachagua. Nyong'o odhi mbele ka wacho ni ka ODM kod UDA obedo kod ogirimiti to ok owinjore wachno oram Kalonzo kata matin. Makmana ni en be orwake ka en bende chunye gombo donje kanyaklano. Kamachielo alamano oyuore kod jatend piny William Ruto kanisa mar AIC Eldoret, jaod bura ma Lego Songa Samuel Atandi to ojiwo jodito mag ODM kod UDA mondo kik we ng'ata oko e kata mana Kalonzo Musyoka. I wanted to urge Your Excellency that you should not leave anyone behind. I know there are many leaders out there that are still out there. They are talking, they are saying, maybe the president is only interested in a few people. I wanted to urge you that even our brother, this Wiper guy, we need to bring him on board, Your Excellency. We need to bring everybody on board. This journey for the prosperity and unity of our country should be for everybody. Walter Nyambaga, Ramogi TV.